Ministers Sirikal mar Kenya nigi ministers 21 kende. Uwinja? Sirikal mar Kenya nigi ministers 21 kende. To Kenya ni constituencies 290. To ni Ugunja moyudo achiel maduong'. Mano gima ber. Wan kaka josiaya wamor gi Wandai. Nikech Wandai ni wawacho nukae ni Wandai ka Raila the African Union. To ng'ama Raila nyalo gonu sim kami wa direction en Wandai. Dongo timore. Koro wach maduong' en niya. Ruto ne rach nikech ne ok oketo jowa e sirikande. Emomiyo ne wapinge. Ne onge jowa mane oketo e sirikande. To sani oketo jowa e sirikande. Koro ok wanyal pinge. Wawinjore? Jadi moyie kamano. Inyalo pingo sirikal mopiyo Wandai mochung'ie. Dongo ok nyalore. Omiyo wan sani wasiro Ruto. Mar adek, Wandai odhi go opira Nairobi lakini pod entie. Omiyo wan kaka josiaya wan wang'eyo ni Wandai koro jatendwa maduong' Nairobi kucha. Pod waloso kode kaka josiaya kendo wapango kode weche. Sawa sawa? Wach ma Ugunja en ODM. Nuane kanyo ODM. Adwa na wachnu kamae. Ka Wandai osedhi Nairobi, wabiro biro loso gi jo Ugunja mondo uyier ng'ama ber mondo kaw kare. Dok kamano. Uye. Koro waluong jomoko. Aya erokamano ahinya. Jomoko dhi wuoyo mbele kucho. Nyasaye mad gwedhu. Erokamano.